Mar NADCO ni. Erokamano. Ka koro japiny dang' penji ni jopiny to oyude ang'o? Diduok nang'o? Erokamano Trevor. E, mokwongo onego wang'e ni ang'o momiyo NADCO nolosi. Kinya paro tarik 2 dwe mar 4 higa mokalo, kane William Ruto owuok oko to olando ni osewinjo ywak ma jo Azimio nigodo kendo osewinjo dwaro mar jo Azimio to doher mondo obed piny gi ogaye mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo gitwak. Mano e kaka nodhi ofom team mar Azimio ma korwa notelne gi Kalonzo Musyoka, mokwongo notelne gi Otiende Amolo to kocha notelne gi Murugara to mano nodhi ogore piny. Koro mar ariyo ni otelne gi Kalonzo Musyoka, kocha otelne gi Kimani Ichung'wa. To gima duong' manomiyo NADCO olosi ne en weche ma ka korwa weche mag ngima mane ni malo. Namba ariyo ne en weche mag IEBC ma koro waluongo ni Electoral Justice and Related Matters. Koro ne nitiere weche mag political parties kendo ne nitiere weche mag cost of living to gi weche mamoko. To king'iyo ripodni, ripodni en weche oting'o weche mowuok kuom oganda. Nikech kane jo NADCO committee obedo Bomas twak, to ne giluongo jokanyono miluongo ni stakeholders. Ne gin gi bura madhi 42, giluongo stakeholders madhi 245, to gi joma nondiko oboke e weche mane gidwaro mondo olosi 780. Tiende ni gik mowuo e ripod cha gin weche moya ka jopiny. Tipenja penjo maler ni ang'o manie oboke cha koso ang'o manie ripod cha mar jopiny. Abiro chako ni gi wach IEBC. Wang'eyo malong'o ni gima nokelo tulo en weche mag yiero mar president higa mokalo. To king'iyo report, report o recommend ni ka wadhi e yiero nyaka koro walok chike ka dweche 18 kapok yiero ochopo. Mano namba achiel. Namba ariyo, report o recommend ni mondo wang'i chik mar yiero cha mondo wang'e ni to tiegruok mar joma bedo commissioners ka chalo nade mondo mi omi gi tich mayot mar timo tich. Koro wamedo jokwan to gi jo molony weche jomolony e weche mag ICT. Then report be wacho ni ere kaka jok madhi yiero commissioners ka obed inclusive, jokanyono obed mang'eny. To king'iyo o expand. Nitie gimoro mamako japiny aching' iluongo ni devolution. Weche mag devolution noket ei report cha kawacho ni sani pesa mimiyo governors kata counties en atamalo ne 15. To report wacho ni koro we wamigi atamalo ma ok tin ne 20. Kendo nitiere gimoro ni iluongo ni development fund e report kacha. To wacho ni biro ka report ni okalo to biro bedo gima iluongo ni ward development fund. Koni e gweng' ka gweng' e ward ka ward member of county assembly biro bedo gi ward development fund mar ng'iyo development e ward ka ward mondo mi jopiny odongre. To en gima marach Trevor ni kane report ni itimo to ne wayie ni kik wawinjre e weche moko. Sana sana e weche mag Pek mar pek mar ngima. To ma be kama wuoche To diye go kae jopiny. ema wuoche diye Modong' jopiny. modong' gi mago To jo jo siasa. UDA, jo Kenya Kwanza nonyisowa niya, gin e sirikal, gin gi manifesto, gin gi plan, gin gi paro mar duoko nengo ngima piny. To nwawacho ni ka en kamano, kara wawinjre uru mondo kik wawinjre. We agree not to disagree. To nwadhi wandiko kacha ni wan kaka Azimio waneno ni gima nyaka utim mokwongo, goluru osuru mar mafuta ma 16% cha, duokeuru nyaka atamalo 8. Wakonogi ni goluru housing levy fund ni makoro diyo jopiny ni, duokeuru piny. Sama utimo budget, timuru gima iluongo ni zero based budgeting nikech budget kitimo from copying from the previous one, nitiere gima iluongo ni mibadhi. Wanyisogi ni nitiere gik mang'eny madiyo japiny, goluru gigo te, ne gidagi. To dong' mane remu maduong' mogik ma kata Koro Eugene Wamalwa ne owuok owacho ni en ok odhi keto koke e ripodno nikech gima diyo jopiny mogik ne ok uwinjoru e. Iwinjo Trevor, gima diyo jopiny mogik no ne ok wawinjore to nitiere gik moko adek manowuok go. Ne wawacho ni kara ka en kama, to nitiere gima iluongo ni anti-adulteration levy, duoke piny. Nitiere gima iluongo ni road maintenance levy, duoke piny. Then nowacho ni nitiere kaka jo sirikal tiyo gi pesa ma ke giwuotho kama, giringo gi ndege, giringo kama, duokuru pesa mag wuodhe ka gi ata malo 50. Then nitiere supplies ma jo sirikal ne timo ma itero ofise, madho chai, mandas, ang'ogo, duokuru mago bende gi ata malo 30. Koro nitiere gik moko matin mane wayudo to ok en rem mar jo komiti, nikech ka ripodni nitimo ne en winjruok, to kane gidagi to giwacho ni gin e sirikal, ging'eyo gima gitimo, kata obedo kamano gikia gima gitimo, to nwawene ni kara ka un e sirikal ero dhiurugo, to wan wabiro medo chulo, wabiro bedo chorou mbele mondo wang'e ni weche mag nengo ngima man malo ni wabiro timo nade. Mano e kuma nwagike. To wadhi duogo e wachno nikech Eugene Wamalwa achiel kuomu to nokwer ni en to ok odhi go.